kaka ker morito pacho nyako para ahinya gimodwa wacho nikech gima chando ker gi jok mineno luorego en ni pod gin e kampen. Gin gipani pod gin e kampen. Ka samo nyisegi ni giyawo sava to giwacho ni ne giyombo. To ka gidhi e pap to gichalo jok ma pod kampen nikech pod ok gin gadieri ni ne giyombo. Koro ka diere ne giseyombo magi gin e loch magi ka gichamo muma mane gichamo giduto tarik 13 dwe mar 9. To koro wadwa neno ka ker bedo kaka wuon pacho. Wuon pacho en ng'at moro ma ok bwoga ma chunye liete ma gimoro mathin osemiyo chikore mowacho gik ma koro wachorego. Koro wan kaka jok morita ratiro mar oganda miyo waluoro nikech e Kenya ka wasebedo gi sirikal mane force ji into exile. Machiegni ncha wawito Misere Mugo. To Misere Mugo no thoth ngimane nodak oko nikech noluor ni sirikal mane nitiere loch ndalo mane opuonjo university ne chal mane dwa lal gi ngimane. Koro gik ma ineno wuok e dho ker gin gik mosetimore e Kenya ka. Kendo gik makelo buok ahinya ne jogo kaka wan jok ma ok lingi wach makwero ji. To kwadwa bedo gi piny mane ka pachi opogore gi mar ng'ato. To gimo nyalo paro kuomi en niya nobuogi mondo iringi ya e Kenya ka kata oketi ni kes moro mondo twei kata oteri e polo kako wacho ni en modwa tero ji e polo. Kamano. Yes. Kima hii kanyo wakili Charles Midenga Eric Theuri jakom kata ugaeno mano mar LSK. Kano luso duche manyoro wach nga jatend piny Kenya okone gubedni withdraw